Nyakwaramogi Ajwang' dakika en 18 tok saa 3 mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono kama odwa twak kotudore koda kedo kod yedhe mamero ji ahinya to e kind rawere. Kaluwore kod ripot manogol kod duola makedo kod yedhe mamero ji e pacho kae, mano ripot mar higa mar 2024. Ripot mane Nakada ogolo kanyo tarik 13 dwe mar 2 mano ma higani, mano mar substance and drug abuse, mano e kuonde tiegruok mamalo mopogore opogore ma pacho kae. Nyaka sani kaluwore kod ripot makamano manogol kod Nakada, atamalo 45.6 mag rawere masomo e kuonde tiegruok mamalo kata e mbalariany mopogore opogore e pacho kae osetiyo kod yedhe mamero ji. Ka nyaka sani nitiere atamalo 26.6 mag jopuonjre masomo e mbalariany ma nyaka sani wanyalo wacho ni gin active users, matiende ni gitiyo kod yedhe mamero ji pile ka pile. Kaluwore kod ripot onogo, bende nyaka sani nitiere atamalo maduong' ahinya mano mar rawere matiyo kod kong'o kata kong'o e yath mamero ji mathoth rawere masomo e mbalariany mopogore opogore thoro tiyo godo e pacho kae. Kopogore kod kong'o, wantiere kod ndawa kaachiel kod yedhe mamoko mamero ji ma rawere tiyo godo e kuonde tiegruok mopogore opogore ma pacho kae. To bende nyaka sani kaluwore kod ripot makamano, oyangore ni jopuonjre yudo yedhe mamero ji. Moko kuomgi yudo kowuok ir osiepe maggi, moko kuomgi yudo yedhe mamero ji kowuok kuom jogo magisomo godo. Bende jogo matiyo e mbalariany, mago miluongo kanyo kod dho ngere ni non-teaching staff, moko kuomgi bende uso yedhe mamero ji ne jopuonjre. Ka nyaka sani bende liekore ni nitiere lecturers kata jopuonj mbalariany moko ma bende uso yedhe mamero ji ne jopuonjre. Ka bende wachore ni jopuonjre masomo e mbalariany mag ji giwegi kata private universities ema thoro tiyo kod yedhe mamero ji. Ang'o manyalo miyo rawera mapodi tin ahinya ma seche moko pok ochopo kata higni 28 tiyo kod yedhe mamero ji? To nitiere kanye, pek nitiere kanye, rem nitiere kanye momiyo nyaka sani koro rowere tiyo asasa kod yedhe mamero ji e pacho ka? Mane momiyo okinyi makawuono antiere kae kod rawere masomo e mbalariany mopogore opogore Nyakwaramogi Ajwang' mar mondo mi wasuma ne paro ni ang'o momiyo nitiere tiyo asasa kod yedhe mamero ji ahinya to e kuonde tiegruok mamalo mago ma pacho ka. Yiena mar mondo mi arwak yawuoto nagi kaachiel kod nyio nagi mantiere gode studio okinyi makawuono. Achak kodi Samuel, oyawre kinyalo mana pakri no inyiswa nyingi, inyiswa mbalariany mabendi some e bore Nairobi ka. Erokamano ahinya. Nyinga iluonga ni Samuel Marinda, ahinya mong'ere ni Generali. Gisani an okil kendo sani asomo kar tiegruok mar okinde miluongo ni Kenya School of Law. Mbalariany nasomo e skul mar Mount Kenya University, Parklands Law Campus. Ama be natie kaka jagoro maduong' miluongo ni Secretary General to the Council. Gisani antiere KSL be kuma an jatelo mar jopuonjre man KSL kanyo e piny mar Homa Bay County, piny mar Mbita. Machiegni twak Samuel. Erokamano. Marceline, machiegni imbede papen mari nyalo mana fulre no. Erokamano. Aniluonga ni Marceline Akoth. An japuonjre e University mar Cooperative. Asomo weche finance. Yeah. Machiegni twak okinyi makawuono. Erokamano. Rex, machiegni in be ninyalo fulre. Erokamano ahinya Joyce. Kum nyinga iluonga ni Omondi Otieno Rex Raymond. Ane kar tiegruok mar Mount Kenya University Law Campus man Parklands. Amora ahinya bede studio kaka wuono kama bende wadhi twakie e wach marahuma ahinya. Kendo adwani mondo mi ang'is joneno maneno wakawuono mar mondo mi giikre mapek ahinya. Wadwa wacho weche ma en weche man gi nyali, weche ma nugu pek maduong' ahinya e ngima rawere e kuonde tiegruok wa e Kenya ka. Erokamano kendo machiegni ahinya twak okinyi makawuono. Linet, oyawre ichiew nade kendo machiegni twak? Erokamano ahinya. Nyinga en Linet Ochieng'. Nyaka Chikabianga. Asomo Kenyatta University. Atimo Education Arts. Amor biro ka kawuono. Machiegni. Thank you. Erokamano machiegni ahinya twak okinyi makawuono. Steve, oyawre kendo machiegni twak papen mari. Oyawre ahinya Joyce, gi nyinga iluonga ni Steve Odiwuor. Mong'ere sana kaka loch Wietek mbalariany mar Kenyatta.
Sani an ward aspirant South Kasipul ward. Telo ne rawire foundation miluongo ni Kwame Otiende Foundation. Chaka tiyo gi NGO miluongo ni Siasa Place Kenya. Ero kamano. Machiegni twako kinyi makawuono. Nyakwara Mugiajong manaka kiseneno mage yawuot luo kaachiel kod nyonage mantiere gode twako kinyi makawuono. Kamoro amora ma intiere in bende Nyakwara Mugiajong bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @RamogiTV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. To bende par ni Nyakwara Mugiajong e chenro ni mar mbako romo bende waluonu weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Jofombo magu beda kicha mar neno ni wach kotuch to bobedo ka wakelo ni godo achiel kachiel maonge pando. To bende nyalo bedo kod geno ni kinene Ramogi TV kae to mano nyiso ni en adiera. Bende wabobedo ka watudore kod jofombo magwa mondo ginyiswa ne gima giluonwa kuonde mopogore opogore magintiere. Kata kamano we wadhi mbele kod twaka okinyi makawuono. Chak mana kod Steve kaluwore kod nonro mana kada yando golo mano mar higa mar 2024 mano motudore koda kaka rowere ahinya to mago mayudore e mbalariany tiyo kod yedhe mamero ji. In kaka rawera ma somo e mbalariany okuongo mondi kanyalo penji bende ise winjo kata ni winjo report makamano? Report mogol gi nakada en gino manyalo wacho no en adieri. Nikech mbalariany mae mar Kenyatta University main campus mantie along Thika Road kae eman gi kwan nyithindo mang'eny king'iyo kuom nyithindo mane universities mopogore opogore. Skundwa eman gi kwan nyithindo mang'eny kabisa e universities gi. To drug influence kata tiyo gi yedhe mamero ji en gino ma en adiera e kind nyithindo mane school. Erokamano. E kinde mane winjo kata statistics makamano in kaka japuonjre masomo mbalariany bende nitiere kod buok moro amora koso en gino ma ineno katimore e mbalariany ma intiere? Anyalo wacho ni naonge kod buok moro amora nikech wane dier nyithindogo man tiyo gi yedhe mamero jigo. Kendo report machal kamano ne wapuodho kabisa. Kendo wanyakwayo mana sirikal gi tenore mag school okel input gimoro amora gimanya ginyatimo mondo geng' weche ma dhi gi yedhe mamero ji kendo nyithindo rawere gi. Korka kori Linet, in bende nyalo ng'iswa ni report makamano mar nakada bende ni winje kotudore kod kaka rawere ahinya to mago masomo e mbalariany jathoro tiyo kod yedhe mamero ji? Okay, an report no asewinje. Koro kaka wachni for example Kenyatta University ji mang'eny tiyo gi yedhe go manok dang' wariambi. Koro maybe sirikal onego many gima timo mon thi school kik omanyore moko ma ginyalo at least bedo busy mon giwe tiyo gi yedhe mamero jigo. Korka kori Samuel abiri kapok adhi kater Marcelin kaachiel kod Rex. Korka kori Steve kaluwore kod report makamae makoro nakada nogolo atamalo 45.6 mago mag jopuonjre masomo e mbalariany mopogore opogore kae osetiyo kod yath mamero ji, obed kong'o, obed nyasore, obed ndawa. Tinda ng'eni gi ng'eny nitiere nyaka moko ma obiro ma akia ni chwoyo nyaka e del, akia ni luonge nang'o, akia kaka nyalo luonge kod dholuo. Kata kamano gin magi gik ma wachore ni itiyo godo e kuonde tiegruok mamalo. Report makamae kiwinjo ni rowere mathoth tiyo kod yedhe mamero ji. In kaka rawera ma bende pod isomo bende nitiere buok moro mokelo ni kaluwore kod kaka ni winjo report makamano? Erokamano ahinya Joyce. Report mar nakada en report ma oda wacho ni en adier kabisa. Kendo kisomo report no wacho ni kichoko joma tindo rowere 11 tiyudo ka achiel kuom ji 11 tiyo kod yedhe gi. Kendo wach mosebedo kendo kainyo joma tindo ahinya asa joma ntiere e mbalariany. Iyudo ka kuonde ma iuse yedhe gi kuonde midendo kaka bars and lounge iyudo ka jogo ng'eni ma ohala madhi mbele kabisa kendo iyudo ka gin within the serenity but kuonde ma skunde ntiere. To joma tindo be wuoyo godo tek ahinya Gen Z. Kechiwinjo ka nyadi mang'eny giwacho ni ikono gini oruto gi yadhni bro tiekou. Gimbe giwacho ni wambo wadani watiek yadhgi. Koro iyudo ka gipiem gi yath. Koro iyudo ka magi weche moseinya ahinya ohinyo joma tindo kabisa. Ahinya weche mag somo. To weche gi be biro kaluwore kod grube ma jomoko ntiere. Ng'ente jomoko ma kabiro e mbalariany
to ne pok gitiyo kata kod yedhegi. Kata kapok wadonje grube kachiel wanyalo wacho ni mago gin weche mag peer pressure. Bende wabobedo ka wadonje mago mar mondo mi wang'i nang'o momiyo rawere mathoth tiyo kod yedhe mamero ji, nikech kaluwore kod ripot ma kamano moko kuom gi yudo yedhego kowuok kuom osiepegi, matiende ni en peer influence moro. Maslin in korka kori kotudore kod wach ripot ma kamano, isomo e mbalariany mar Cooperative University, mano mbalariany ma ok mar piny owacho donge? Kose en mar piny owacho? En mar piny owacho. Waonge ja mbalariany ma ok mar piny owacho kae. Kata kamano, yedhe mamero ji gi, in kaluwore kod ripot ma kamano, ma ji mathoth tiyo godo e mbalariany, ikawe yo machalo nade? Erokamano Joyce, mokwongo ok anyal wacho ni abuok ahinya kuom winjo ripot no, nikech nyaka sani aparo ni most students they consider it ni en gima normal. Gimomiyo gi consider it ni en gima normal nikech I think ni universities go ema promote wach mar students madho tiyo gi yedhe mamero ji, gi promote yo machalo nade? Nikech mokwongo dongi according to that report no wacho ni ati higher percentage mar alcohol ema nini ahinya, ema ji madho ahinya. Kidhi e skunde to nitiere gimoro miluongo ni student center. E student center ning'eni seche ma ijoin kaka nyathi school, itimo ni orientation to idhi kodi ni yao ma student center kuma ji chieme. Koro in chieng' midhi kidhi ido ka kuma ji ido ka kong'o nitiere kanyo. Iuse e school kanyo. Iuse e school. Ok inyal nyisa ni the admin mar school ok ong'eyo ni kong'o iuse e school kanyo. Nyiso ni number 1 gine ma gi promote. To ng'ama uso kong'o ne e school kanyo? Partly nitiere students. Nitiere jok moyako. Dong ing'eni nitiere jok moko makwayo ga. Ok inyal donjo e school kanyo maonge permission. Gibiro to gikwayo kaka ng'ato de kwa ni they should be allowed ni gitim ohala iye kanyo, gius chiemo alongside giting'o kong'o gibiro godo gi other drugs. To kinyalo kona ni nyaka nikech aukani makwongo donjo e skul no. Nitiere jok man ndalo mane skul ochakore jogo ne nitiere to gino osebedo kanyo for a very long time. Koro kinyalo kona ni skul okia ging'eyo to I'm sure ni gimoro matin imiyo gi mondo ka giwe ginting'e ni koro gininyo students nikech koro ging'e ni mado ka skul ebong'e an koro dang' atimbra nade. Matine ni en culture moro mabedo cultivated kowuok e skul kanyo. Rex in korka kori kotudore kod report ma kamano mar Nakada ma koro noyango ni kong'o madhore asasa e kuonde tiegruok mamalo kopogore kod kong'o ndawa be ji ywayo. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo daher wacho ni report mar Nakada en report ma kila ng'ato onego bed ni buogo kila ng'ato. An korka kora report no nobuoga ahinya nikech king'iyo kwan ma nogoli kod Kenya Bureau of Statistics mayango ni rowere, namba mar rowere matiyo gi yien mamero ji en gima lith ahinya monego bed ni kila ng'ato penjore ni ka king'iyo kwan rowere ema ng'eny e piny kae kikwano ji mene piny ka. To wang'eyo maber ni kiny mar Kenya koda kiny mar pinywa ka en e lwet rowere gi. To kochopo ni koro kwan mar rowere matiyo gi yien mamero ji medo mana idho malo, to wang'eyo midhiero mabiro kowuok koda tiyo gi yien gi eki en gima lith ahinya monego bed ni wapenjore ni ka wamedo dhiyo kaka wadhiyo ni wamedo mana medo kwan mar rowere matiyo gi yedhegi, to kiny to wadhi chalo piny machalo nadi? Bende kiny somo ma wasomo e mbalariany ni bende odhi bedo koda meaning kose koro wadhi weyo somo ni wadonje tiyo gi yien mamero ji nikech wang'eyo waduto te midhiero ma yien gi biro go. Koro en wach malich ahinya monego bed ni kila ng'ato penjore ni ka kiny higa ma kiny ka Nakada golo report moro wadwaro ni kwan ni omedre malo kose wadhi ng'iyo kaka mondo mi wachak bedo gi weche gi wawuoyo wi wachni mondo mi wane ni kwan ni dok chien. Samuel kaduogo korka kori itemo lieko gino momiyo ang'o momiyo seche moko rowere tiyo kod yedhe mamero ji, itemo lieko ni kotudore kod osiepe ni ng'ato kodonje mbalariany kacha to kit osiepe ma oriwore godo ema seche moko nyalo miyo odonje yedhe mamero ji. Kata kamano iwacho ni e kinde ma ng'ato dhi e mbalariany kacha ng'ato en ng'ama duong', matiende ni seche moko jogo madonje e campus wanyalo wacho ni ng'ama hike ni ga piny mogik, wanyalo wacho ni higni 17 kata higni 16, to wanyalo wacho ni mano en ng'ama nyalo make informed
informed decision matiende ni onyalo bedo gi pache moro mondo par kende ma ng'ama chielo kong'ise ni tim kama. Kata kamano in kaka Samuel bende ise experience jogo matiyo kod yedhe mamero ji, to ang'o mamiyo rawere koro kumobet abeta to wacho ni an bende we kora teme tiyo kod yath makama? Erokamano ahinya kendo Joyce. Nawacho ni jopuonjre gi ohero ahinya tiyo kod yedhe mamero ji, to an ase experience gima chalo kamano, kendo ang'e ni kata osiepena moko kata jok mang'eyo gitiyo godo, mana ni koro yudo ka ji mang'eny jomoko ka wuok dala giwuok ka gi nyithindo malong'o ahinya, nyithindo ma jonyuol puoyo sama gidonjo e mbalariany. To ka gidonjo e mbalariany gidonjo e gima iluongo ni peer pressure. Ing'e ni ng'ato iwuok e gweng', ibiro Nairobi, iromo gi jok moko mane gin weche gi ne ging'eyo ka gia piny, ne giseng'eyo weche mag tiyo kod yedhe gi. Kiriwori kodgi, winjo ka imbidani ibed achiel kodgi mondo ubed machal. Koro mano bedo achiel kuom gimomiyo jogi tiyo kod yedhe gi. Wach mar ariyo ni boyudo kendo ni jok maloso gik moko mimadho kaka wach ni kaka kong'o, gin bende yudo ka ging'e tiyo kod nyinge moko ma entice ji. Kaka sani apani nitiere kong'o moro miluongo ni county. Iboyudo yana ka jo rawere ohero madho kong'o, nido ka gibedo giwacho ni gin koro ng'ato ka ng'ato gi county ne. Matendo ni nyinge kong'o be entice ji mondo ti gi kong'o. Giluongo ni gin koro gin council of governors, go ng'ato ka ng'ato bedo gi county. Koro magi weche moko mag peer influence ahinya mamako jomatindo, kendo ripode ni ok ber kwang'iyo ni jomatindo masani kaka Rex wacho gine jok mwang'iyo kiny. Kendo yedhe gi kendo ondigi maber ni kitiyo kod gi yo moko winjore to ginyalo hinyo ngimawa makiny. Koro wageno ni kaka jomatindo wabede gi forum, wabede koda waduok tiyo kod gigi piny, mondo ka report machielo mar Nakada bro biro to wayudo ka ngima mar jomatindo ni kumoro. Bende wabedo ka watwake ni gin okenge mage minyalo go mar mondo mi waduok piny atiyo kod yedhe mamero ji asasa inyanya to kunde tiegruok mamalo. Linet korka kori iparo ni ang'o madhiro jomatindo mar mondo mi oti kod yedhe mamero ji kopogore kata kod peer pressure ma bende Samuel lose nyalo bedo ni en stress kose nitiere kata weche mamoko makoro dhiro ma ng'ato ni en koro wachacha ni kochiw gokinyi to odhi mana manyo seche moko en county man Samuel wacho ni kore en bende obede gi county ne moro obed godo piny. Okay, erokamano ahinya. Okay, nitie gik mamoko kaka seche moko ng'ato nigi workload mang'eny. Seche moko en gi tije mang'eny monego otim. Koro apani gino chakre mana high school. Ka seche moko ng'ato seche moko nigi penj gokinyi, odeno smoke kata iluongo nang'o bang. Koro nyise ni ko smoke gino dhi kata bang. Maybe mira kamae. Kochamo mira, ne dhi bedo active. Maybe the whole night koro dhi bedo kosomo. Koro number 2, anya wacho maybe en stress be. Maybe stress nyalo miyo ng'ato donje gigo kaka kong'o. Stress mawuok kanye manyalo miyo seche moko rawera matin ka okang' mar tiyo kod yedhe mamero ji. Ng'ato nyalo bedo gi academic stress, maybe financial stress. Koro seche moko nyalo ni ng'ato deadline mar fee chiegni, pok oyudo pesa. Deadline no ves kala deadline chiegni, koseromo deadline no, idhiro ni idhi nyisi ni defer. Kung ano dyan seche moko an gi stress wadhi atema ne amadh kong'o mondo at least agol stress. Kasto wach workload no koro biro ka niya seche moko yudo ka ng'ato seche moko en gi units mang'eny monego otim, ka for example jok matimo medicine en gi units mang'eny dong koro no bed active during the night, obed no somo donc no mone kuma gimo kelo ni koro ng'ato chako tiyo gi drugs go, but ok ng'ato no dwaro, but owinjo nyaro masni kotiyo gi gigo ng'ato dhi bedo active during the night. Haya, adwa ni wakaw yuyo madundo mondi ang'e ni Steve Marcelin kachiel kod Rex bende nitiere kod gino ma nyalo wacho inyanya kotudore kod ang'o ma nyalo miyo rawere kata japuonjre manitiere mbalariany chako tiyo kod yedhe mamero ji, ang'o ma influence gi. Kata kamano nyakwara Mogi Ajwang' we wakaw yuyo madundo gi sani ka waduogo to bobedo ka wadhi mbele kod twak marwa. Med cholo ote penjo mora mora ma intiere godo okinyi makawuono, kik idhi mabor. Europe
awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake IJssel, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Zombie your friends, and I am confirmed. It's a man. Aye. Okay, be water. Kisungu wacho maber ni walk with me. Kenya thua ke kisungu. Kisungu ange male. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kotudore koda kedo kod yedhe mamero ji ahinya to ikind rawere ma somo e kuonde tiegruok mamalo kata mbalariany mopogore pacho ka moseyangore kaluwore kod nonro mar Nakada. Jopuonjre ma somo e mbalariany kata kuonde tiegruok mamalo thoro tiyo asasa kod yedhe mamero ji ka kong'o ema gimadho ahinya. Ntiere kae kod yawuoto nagi kaachiel kod nyio nagi mar mondo mi wapenjra nene tang'o momiyo rawere tiyo kod yedhe makamagi. To ere kaka inyalo duok gi piny kalore ni rowere masani ema nyalo wacho ni gin jotelo makiny to kende mbalariany kuonde magisome bende gitimo courses mopogore magine magibro bedo ka gitimo tije. Wang'eni wantiere kod joma somo tij medosa, joma bedo somo mar mondo mi obed jopuonj, joma somo mar mondo mi obed lakteche. To ka gitiyo kod yedhe mamero ji bende gibro somo e yo makare adiera kose tok ka osesidh gi kondo to bo bedo kod jogo miluongo kanyo kod dho ngere ni gin half baked to magi nyalo konya e tieko e yo machalo nade. Ka wadhi mbele kod twak marwa Steve, in korka kori paro ni ang'o ma influencer rawere mar mondo mi oti kod yedhe makamage inya to kata KU kama isome? Okay, gima apeno nyalo influence rawere mondo tigi yedhe mamero ji. Achiel, we kunga gole dala ka kile school. An ki kora ada blame jonyuol. Parenting issue. Emanya miyo rawera matin ka an donje drugs. Ta kada chaka no bro miyo adhi mbele to bedo kita bedo addicted. Kiwacho ni parenting issue matinde ni iseyo jonyuol. Iseyo jonyuol nok tim ang'o makare. Jonyuol masani okaw thuolo makende gi nyithindgi mar go mbaka. Janyuol ma nyathino bile mbalariany githoro ga paro kata assume ni wuoda kata nyara manie mbalariany en nyathi mariek, en nyathi manya paro kende. But gima nyakono janyuol igni masani matinde jibire university ni iteko form 40 bire university directly mangiso no nyaka wan gi jo 16 years e university
16 to 25 mane age bracket masani donjo university mang'eny to king'iyo unlike ndalo machon nitieko university nitieko form 4 to nitie period mar 2 years kata mana 1 year mani ibede dala mondo ibed gi jonyuol ibed gi familia mondo ging'e kiti moro kata kan ti moro marach inyakuza gi dala kono but tinde itieko mbalariany to ng'ato odhi boarding from primary to secondary then oteko secondary koja 16 years to bire mbalariany kae to kosebile mbalariany kae ka to koro ng'ama onge japuonj madhi koni ni wetimo wedhi e party kike madho we mulo mae sama koro nyathino ni mbalariany kae ja 16 years mosebede boarding all through under guidance mar jopuonje gi parents sani koro ne mbalariany kae obedo nyathi makite galagala introduce e weche mag yedhe mamero jigi sama nyathino chal kamano kodok dala yudo ka janyuol be onge gi time mar go kode mbaka ne wuoda kata nyara mbalariany kuma ontie chal nade kora na blame jonyuol onego kaw thuolo makende giwe assume no joma ne mbalariany gin joma dongo moko kuma pod gin nyithindo kendo kwa biro yudo joma otegno no kae nyalo influence haraka koro jonyuol masani onego tim parental duties gi malong'o kabisa mar kawo nyithindgi go kodgi mbaka penjogi ka mbalariany chal kata mana weche relationship gi eno ka ng'ato chako gi kanyo alafu donje drugs ka osedonje e toxic relationship koro jonyuol masani ber ka kawo thuolo makende mondo go mbaka gi nyithindgi sama wani long holidays cha alafu ki janyuol tiwinjo ka nyathini be kudwa kata bire mana kata ma short holidays long holidays gi nyaki par riyo nyathini koni no yudo tich Nairobi oyudo attachment Nairobi mane kuma koro jichako ga mess up ng'ama ineno ka koro chako avoid community kata mana dhi dala mano ngiso nitie kido moro mosechuoye koro in kaka janyuol onego ibeda strict an gima nya jonyuol te maneno gini kawuono jonyuol onego kaka ne gitimore e high school gi primary cha kaka ne gi follow life wacha kaka mano bino kaka gi follow life nyathi mane first year nyaka fourth year kata mana nyaka 6th year ket gi thoro assume we can take care of ourselves but it is not Marceline ang'e ni nitiere gimidwa medo kanya nino kibuonjo mokwongo partly nyalo support gimowacho to partly bende ok inyalo wacho ni jite ok dwa dhi dala nikech nitiere tabia moro marach nitie kido moro moko dwa ni janyuol ong'e kanyo bita nyalo tamora matin koro kwa biro kar jonyuol kaendi shida chakore nitiere jonyuol matiyo gi drugs gi to giero oro nyithindo ing'eni nyithindo ohero kopo gima janyuol ne timo iyudo ka an iora diriyo nadhi aomne to ine mimadho chieng' moro abro kawa achiel to amba dong' annoga ka baba watimo ni ama noga ka mama watimo ni ambe we ateman natimo gino koro gino bedo kodongo godo nikech ing'eni gintiere moko ma kisetiyo godo ok ibing'e kata saa misebedo addicted in ibo winjo mana ni koro you cannot do without them koro idoga ka nyithindo ma iwacho ga ni nyathi thuol en thuol dongi koro ng'ama janyuol osebedo ga katiyo ni gigini koro nyisa ni ka janyuol in kaka janyuol ine mimadho kong'o ine mimadho ndawa kendo nyathini ni emioro to in idwa kwere ni ing'eni kidhi kucho to kik imadh gini dhi penje an anyalo penji ni kona ne gimomiyo kik ati godo kata ka ng'iyo no rach to in bindi tiyo godo penji ni kona ne gimomiyo an kik ati gi gini to in itiyo go in kaka janyuol to unemonego bed ni set my example maber alafu koro doga ka oseng'iyo gi gini koya dala koro kobiro school koni koro en pro ma gimong'iyo go ma in fact kade okose koni to do penjere ni koni magweng' mane alafu relationship issues kabidoga ka jok ma tere e relationship jok mowe mokia dak gi rejection onyalo bedo gi rejection from the family the boyfriend girlfriend thing be miyo ga jomoko donjo e weche mek tiyo gi ginene gi kono gini ningeni kise bilo matin to gini wil godo koro okidhi winjore bucha not knowing ni gini wiyo kwil gino seche bise tiyo gi yedhe mag yedhe gi ok gi ruch ga pain ma intiere godo gi postpone pain no koro ka ni winjo marach idhi madhet after sometimes winjo ka iber kiny the same pain oduogo ok en ga it is en ga onyalo wacho ni tiyo gi kong'o sama intiere gi shida ma stress it's a temporary solution koro ngini the moment mok inyal find a permanent solution inemi miyo shida nikech itiyo kode pile ka pile lakini gimimi idwa ni ti kode no boko solve
Yeah. Rex in korka koriango matimore winjo kanyo ka jomoko seyo jonyuol, jomoko seyo mbesegi, mano joma gintiere godo e the same peer group. Ni ema seche moko dhiro gi mar mondo mi ochak tiyo kod yedhe mamero jigi. In korka kori iparo ni ang'o ma miyo rawera ma seche moko kala penj makare odhi nyaka e mbalariany nikech nitiere jogo madhi e mbalariany direct. Moko bende janyuolo wacho ni entiere kod pesa otere atera to en ema ochulone. To koro japuonjre ni kosechopo kacha to en koro chako tiyo kod yedhe. Penjo maber ahinya. Ing'eyo ni gimokuongo monego bed ni wapenjore en ni ka wachako gero od gorofa ok wachak gere gi malo, wachako gi piny kwa idho malo. Penjo mokuongo wapenjore ni gini chako kanye, ere kaka ochako. To penjo mar ariyo, bende yedhe mwawacho gi kaka kong'o, ndawa, king'iyo chike ma pacho ka, gin gik moko ma opuodhi gi chik. En mani iwacho ni kata king'iyo kilando yien mamero jigi kaka kong'o, lipot mana kada noyango ni kong'o ema rawera thoro tiyoga ahinya. Kilando gi to giwacho ni kamoro kanyo ni excessive alcohol consumption is harmful to your life. But sami wache kanyo ondike gi letters matindo tindo. Iwinjo? Koro gima wapenjore ni gini chako kanye, to mana kaka owadwa kayo osewacho, gini chako e parenting duties ka. To chako from two aspects. Nikech the whole thing mar mondo mirawera ong'i kaka tayo ngimane, it's a collective duty. Ochako gi rawera en owuon to dhi kuom janyuol. Tiyudo ka thothgi an kang'iye mbalariany kacha to thoth joma tiyo gi yedhe mamero jigi iyudo ka giwuok from families ma parents nen very strict kodgi. Omiyo ka gidonje mbalariany kacha to gidonjo gineno ni we are in a free world, wawuok e prison dala kochacha. Omiyo janyuol kakibedo gi relationship gi nyathini, kakibedo luwore gi kaka janyuol keto boundaries gi nyathi. Bende ka nyathini en gi wach moro, onyalo biro iri mondo mi owach kodi. Ok dwa wach ni rawero nego bed ni resort to short term solution mar tiyo gi yien mamero ji nikech koro en gi stress moro. Kose nikech koro en gi stress mar somo. Idhi mbalariany kacha mondo mi tiegri. Omiyo mane gimoteri kacha. To kipangri maber, ok apar ni inyalo chopo kama koro somo, somo makoro obwongo ni wacho ni mana ni madh kong'o chupa dek moko odog chien. Ok apar ken gima nyalo timre kamano. Omiyo wapenjore ni bende ka ochopo kama koro rawero chopo kuma giko, moneno mana ni solution en tiyo gi yedhi mamero ji. Bende nitie ng'ato monyalo dhi ire mar mondo mi owuogo mondo ng'i an alternative way mar loso gima thageni. Kose ken osiep janyuol, en osiepe mage minyiso nyathini mondo obedgo. Be ing'eyo osiepe ma nyathini bedogo? Be nyathini kachopo e mbalariany kacha en go in a convention mar gimodwaro kacha, kose odhi kacha mar mondo mi kochopo samoro ma oneno ni watim gima ng'ani ng'isani, kata obedo nen gima rach to watime atima. Omiyo gini en gima janyuol onego bed ni bet kod nyathine piny to ng'ise ni an kora sechopo kama koro ing'eyo ni chike ma Kenya kawacho ni the age of the majority is 18 years old. To mano age bracket moting'o ji mang'eng mene mbalariany from 18. Omiyo sano koro chik be wacho ni nyathi oken under full obligation mar the parent. Okay? Koro nego bed ni janyuol ng'iso nyathine ni ochopo kama koro ing'iyo in gi ngimani. Ing'iyo in gi gima kiny chalo. Kiki tangimani sani kineno ni wago sherehe, wamadh gik mamero jini, to bang' higni 3 kata 4, koro chopo sama koro iseyudo midhiero mang'eng mege tuoche mabiro kowuok kod tiyo gi yien mamero jini. Omiyo en gima onego bed ni rawera parre en owuon to neno ni ngima makinyni en ngimana. Kik ati gi yien gi nikech aneno ka janyuol na tiyogo. Kama janyuol no osechopeni, onego bed natimo gima opogore gi gima janyuol no osetimo. Omiyo en wach ma ng'ato bet en owuon to paro ni ang'o madwaro kuom kiny mara. En ang'o madwaro kowuok e ngimana.
sama an e mbalariany ka to en ang'o mabiro timo e mbalariany ka. Marceline, kinde mane wachako twak marwa itemo lieko matin ni kidhi e mbalariany mopogore opogore to wantiere kod kuonde miluongo ni student centers ma iyudo ni student centers kanyo nitiere jomoko ma seche moko ok gikodesa matinde no migi kata space moro mar mondo mi giuse to kanyo ema koro gikete kata kuonde mag math kata giuso kong'o kanyo e mbalariany mopogore opogore kata kuma isome cooperative. Wanyalo wacho ni yot mane ma jopuonjre nitiere godo e yudo yedhe mamero ji to bende kaluwore kod Nakada jogo ma iluongo ni non-teaching staff kaachiel kod lecturers ema bende seche moko uso yedhe makamagi ne jopuonjre. Be isewinje gima kamago kose en gima timore nyaka mbalariany ma wantiere godo e pacho kae? Mano en gima timore. Kiweyo ya kata student center no, nitiere ga ng'iyo moro midoga ka students oseng'iyo godo gi watchmen. Ngeni sa midonjo school cha nyaka ikuog site ga, alafu itimore nade? Idonjo school. Koro anyalo wami example gi kaka an ngeni na kaka nadonjo school first year to adonjo leadership. Koro idoga ka nitiere kaka they treat student leaders kana nitiere school. Koro idoga ka giseng'iyo kodi dong koro ging'eni in ng'ama ber. Seche moko kidonja bende ok ging'iyi, ok giseti giwacho ni gi assume tu ni ok onyal bedo koting'o gimrach. Tidoga koro ng'at moro machielo bo biro to osomo. Koro en tije en biro ng'iyo gi, obiro to koseng'iyo gi watchman to timore nade? Odonjo. Ing'eni kidake e school tek mondo iwuog oko alafu iduog kodgi, lakini kidak oko to yot mondo idonj kodgi, especially kiseng'iyo gi jogo ndo koro gin ok gisetiga. Mano number 1. Number 2, idoga ka jotedo moko gigolo ka giwuok godo kuonde ma gidake ka gikelo ne nyithindo school, nikech ging'eni tiere kaka iwacho ga ni ati ng'eni njaga nigi pesa kamar kaka giwacho. Koro idoga ka owuok en ng'ama odak oko odhi to kelo ni dong get shida inini shida donjo ga e get kae ma shida nitiere nikech tije jogi monego bed nikech koro ko yudi school ngeni gidhi kuong gipenji idak oko kosi dak e iye ka tidhi wach nade adak e school ka. Kidak e school ok inyal dhi miyom gini nikech school ka kuse igole oko ochopo nade school ka nyiso ni shida nitiere get ka. Koro gigite kata ido ka student centers kanye dongo yiene gi kongo to yiene gi uso. To moko machielo gi gigolo kanye dong nyako dhi mana oko to do koro ido ka isegolo asoya e dho gate idonjo gi gimi donjo godo. Koro ido ka oseyudi godo iye kuchocho dong idhi ma wacho ni golo oko to shida nitiere mane gate ka. Koro jok mantiere gate gi ok tim tijgi kako onego bed ni gitimo. Alafu I feel ni seta ng'ato kama is also not enough. Onego set je yo machalo nade ka. Jogi aparo onego bed ni tire machine moro onego bed ni at least nikech manyalo scan to winjo ka intiere kod gigo. Nyagen gimoro matin ma kata an kaka wasoya ile pa ma yeto kinyal yude. Indo gidhi tim nikech be anyalo penji ni ang'o momi seta kamano. Koro gido otima ni otima wuotho godo kama alafu iye ni okalo. Kata kamano wang'e ni yedhe gi adiera ok chiw gi nono. Steve Samuel, rowere nitiere kod pesa excess e mbalarianya magitiyo godo e nyiewo yedhe mamero ji kose gigolo pesa kanye mar mondo mi giti kod yedhe gi to giyudo gi kanye nikech adiera kwa ng'iyo kata kong'o ok en cheap, en expensive. Kwa ng'iyo kata yedhe moko go ok gin cheap. Matinde ni pesa rowere nitiere godo excess makoro gikia kaka giti godo, giwacho ni anto koro we pesa ni we aketha seche moko e kong'o, wanyiew godo mana ndawa, wanyiew godo kata moko michuoyo ka. Kosango matimore. Erokamano Joyce. Kapok awacho kar pesa majoere gi nada ni awacho wach moro mane wadwa Steve wacho mane wacho ni weche gi moko ikelo gi jonyuol. Adani bawach ni nitiere atamalo mar jonyuol be mabeyo motiego nyithindgi e yo mowinjore. Kendo nyithindo moko be nitiere mana ma wang' gi tek ma be otamo wang' jonyuol. Ido ka nyathi temo kete e yo mowinjore to en boko dwar. Kendo ahinya e onagi waka ka nitiere percentage to en percentage matin manyalo kata tiyo gi yedhe gi e mbele nyithindo kata nyalo biro gi kong' e ot. Ido ka
thoth jonyuol mang'eny niga gi chuny maber ne nyithindgi, kendo nitiere weche moko mok gidwa ni nyithindgi mondo oyudre. Koro kata kwadani wago jonyuol kanyo, adani ami percentage maduong' mar jonyuol be makofi kuom tiego nyithindo moko maber. To wach moro madana jiw manowacho be en ni jonyuol moko be koro nitiere ma kwiny ahinya, mok bed gi thuolo maber kod nyithindgi. Miyudo ka nyathi chako wuok e restriction cha to koro yudo freedom. Koro message maber oro ne jonyuol kawuono ni bed ng'ama ni thuolo kod nyathini, obed nyari, obed wuodi, mondo nitiere mbekni moko mayom munyalo goyo kode, munyalo wacho kod weche gi makata kodhi malo to kohinyre. Koro wach mar kuma joma tindo gole pesa kata sendi maginyiewo godo yath, yudo ka thoth joma tindo oyie wacho ni we mondo awang' kata mer to mondo adhi aninde chandruogegi. Koro chiemo no to en mana chandruoge mage marawera nitiere godo, nikech adira ka intiere e campus kacha ionge kata ting' moro amora mapek, nikech sechego tijeni mana somo gi chiemo gi nindo, kata responsibility ma ng'ato nitiere godo. Kwatiyo kod ranyisi kata kose untiere kod responsibility, angu bedo kung'isowa, nikech seche moko kata ot midake janyuole machuloni, kikoso kata pesa tinyalo gocho ne janyuol ni yawa ok yorna kata 200 moro adhi nindo kech. Koro anyisi Joyce, nyithindo gi most of them nigi challenges kendo gin gi pek, nikech ng'eni mokwongo ji oka kunde machal. Ahinya joma somo e mbalariany mopodh gi sirikal yudo ka gin jok ma nokalo koka gibiro. Emomiyo nyadi mang'eny neno ka nyithindo go koko ka pesa mag help gi odeko, nikech nyithindo moko kata kaka gidag malong'o, jomoko dak e kiosk, moko dak e kibandaski, nikech kaka gibed malong'o onge. Koro emomiyo seche moko iyudo ka weche mako weche kendo machando ka nyithindo en weche mag stress mag somo, momiyo iyudo ka jomoko bende bedo kendo chako tiyo kod yedhegi. Koro wach moro be mana dana nyis jonyuol ni jonyuol boningo oluw nyithindgi ahinya kar hali mar somo ka. Iyudo ka ji no obiro e campus, jobiro university, to nyathi bedo ndalo mang'eny mokalo, tiyudo ka kare en odhi odonjo weche mag yath, nikech koro chandruoge mag kaka maybe nitie units moko tieko, weche moko chande, moko be ma ok yud pesa maromo gi kaka gi pang ngimagi mapile ka pile, bido ka nyalo chandogi. To sendi ma nyithindo gi yudo ma ginyiewo godo yath, ahinya yudo ka joma tindo ka gida nyiewo kata kong'o, yudo ka gichango kaka joma tindo. Koro gichango pesa no to gikawo gima gidwaro kawo no. Koro ahinya pesa ni to lerne wakia ahinya, but gima wang'e no yudrega sama gidwa tiyo kode. Kendo mane wach mantie. To koro adani be anyis joma tindo ni kar chango pesa kinyiewo godo kong'o, kawo pesa no inyiewo godo gweno kata kod ring'o mondo cham. Mondo ilos ngima. Steve, mana mapiyo kapok wadhi yweyo. Kapok wadhi yweyo, Joyce weche gi te neno ma ka osiepe ni diere, keto osiepe diere kanyo tibe yudo kaka osiepe ema solve ga problems ma nyithindo gi nigo. Kidwaro ngama influence kata osiep ni ema influence, yudo ka report mogol wacho ni atamalo maduong' makelo influence ni en friends, mo mi 60 something percent plus. Koro yudo ka osiep kionge pesa imanyo osiepegi. Ki ikia drug moro kata ngino wan kaka joma Nyanzani an kane pok abiro Nairobi, an mbalariany mokela Nairobi kae. Kane pok abiro Nairobi kae, nakia ni rawera matin kata nyako matin nyalo tiyo gi ndawa, but neno bok maduong' kana chopo mbalariany mar Kenyatta, yudo ka nyithi okuyu manyiri gi chuo gi madho ndawa seriously, nikech mano life magidao kajaga gi jonyuol. Koro aneno ka kata ka in nyako, kata ka in kijana matin kaka an, tabire mbalariany kae, tadhi student annex kajacha, taneno ka nyako ywa ndawa, tapenjana ni kar dala kocha ng'ano ndawa kata rocket gin mag de gi joma osetimo retire. To kibire mbalariany yudo ka nyithindo manyiri mathindo madho ndawa seriously. En nang'o? Ka an gosiepna ma madho ndawa no, to nyako kata en wuoyi, to adhi e party, an ang'eno kong'o kende emoyiena madho ka rawera mathin. To ka nwasedhi e party kacha ma ji omer, ma koro weche paro lal mathin, dongambe nitie kuma dhi teme, nambe wateme ndawa ni kawuono, to tema no kisiko itemate kidhido that addiction. Another one gi friends. Thoth nyithindo mane mbalariany mag mopodh gi sirikal onge ga pesa, nikech gi nyithindo ma familia man gi chan, nikech ne gitiyo matek ka gichop kae, ok gin ga self sponsored, gin ga government scholarship no. Ka gisechopo kae, yudo ka nitie achiel e nyithindo 10, ibodo kata ka nitie nyithindo 2 moko mai familia moko man malwedo tek, to nyithindo go
kogi kar ko iwacho ngero moro wacho gi joluo ni jakongo yie nyiew ni kongo kam midwaro to kobro nyiew ni chiemo e nyithinda par kiyudo nyithinda riyo kende ma familia matek oyie kon jonyuolne mondo make sure no go party kora na blame friends kibire mbalariani nyathi marawera mathin choose your friends wisely osiepe kae osiepe makethowa yeah makoro wanyalo chono osiepe maketho ji onego bed ni yiero osiepe yo makare yeno mar mondo mi wakaw yo maduno nyakwara mugia jwang ote magi benda aneno abo bedo kawas asomo gi e kinde mwadhi mbele kod toa kik idhi mabor. Tabergi mamura kiwuotho kaka iwino wuoyo Imamura ngisura mari apidi bebine kake wonjo Berlepi misikirwa koni pamba goli Nyinga Viki B Matata mondo mi yud thuma mar nyanango kaka skiza tune mari D star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash Ramogi TV e od jothumbe duto. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto. Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Ma oken mana sigand hera. Dongiwano wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima an abro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Manera Mugi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang kendo ero kama na inya kuom medo kete Ramogi TV kama watwak kotudore koda kedo kod yedhe mamero ji. Ka wadhi mbele kod twak mar Rex ine mabenda adwa ni chwala ni pachi kotudore koda kuonde ma jopuonjre yude yedhe mamero ji kachiel koda omenda ma giyudo mano mar nyiewo yedhe mamero ji gi nikech liekore ni embalariany kacha bende nitiere environment moro ma conducive ma yedhe nyalo donja to rawere tiyo godo to nitiere nyaka kaka kalure kod nakada to lecturers kachiel kod non teaching staff bende kelo yedhe makamago to uso ne jopuonjre. Penjo maber ahinya. Gimokuongo yedhe mamero ji ka wawuoye wi yedhe mamero ji achak ka wacho ni nitie yedhe gieki nitie moko kuom gimopuodhi
kod chike mege piny. To nitie moko kuomgi ma bende iyudo ka ok opuodhgi. To ng'enygi ma rawere thoro tiyogo en king'iyo ripot manogoli gi Nakada. Ineno ka ripot wacho ni kwan atamalo 87.3 en kong'o emitiyogo. Kiluwo kod ndawa, kwan atamalo 64.4 ma rowere tiyogo e mbalariany. To mar adek en yedhi kaka weed ma nyasore ema rowere thoro tiyogi. King'iyo rowere mene mbalariany, iyudo kaka kawuono en weekend. Kawuono en weekend, en tich abich. Janyuol mane kawuono en weekend chako. Iyudo ka sani koro rowere chako paro ni weekend wadhi goyo sherehe kanye. Omiyo sani gibiro, joma onge pesa wacho ni walosuru pool moro matin wa contribute pesa wadhi wanyiew go mzinga. Injo. Nikech rowere gi ok negi onge gi pesa, gin gi pesa. Kiyudo ka chalo mana ka gimihero, kisehero timo gimoro to nyaka item yudo kata ka nin gi pesa matin tiyudo kokano pesa matin manen go chawo wacho ni mae to dhi mzinga koni. Nikech iyudo ka en gima osebedo addiction. Ochako matin to kaka imedo tiyo kode e kaka imedo bedo addicted. To wang'eyo ni season ma sani en season ma rowere oseyudo help. Nyocha gidhi e ng'anyo to sani ema koro gidwa madhe mang'eny ahinya nikech koro pesa nitie. Tiyudo ka rawera matiyo kod yedhi mamero jini, iyudo ka en nyaka gi budget. En gi budget mondiko maber, oniko ni chiemo, rent, to nitie ma ok dikos kanyen mar yedhi mamero jigi. Mano be oketo ni pesa kamoro. Omiyo sama gionge pesa be dak gikos madhe nikech ong'eyo ni entie osiepne moro ma be tiyo gi yedhegi madhi luonge kochopo samo timre nadi, samo nego bedne gitiyogo. To wang'iyane kaka yedhegi bende bedo consumed. Iyudo ka nitie moko ma be sani ok oketgi e chupe miuso giyegi. Iyudo ka nitie joma riwogi gi chiemo. Nitie kaka nyasore, nitie weed cookies, nitie weed lollipops, nitie weed juice. Ma inyalo bedo ni ok idwa tiyogo, lakini osiepni biro ni to ting'e e juice. Ing'e ni ma en soda. Bang'e kisemadhe tiwinjo mana ka koro ichako wuothe muya. Wiyi hure ahura. To koro biro to ng'isi dongi neno kaka ni iwinjo. Koro adwa ni madhe iwinj kaka ipakega. Iwinjo ka nitie jomoko mabe ong'e kaka gipake. Omera kiwinjo kopako nie maber kata kano kiti kode wacho ni gini kelo nyadhi. We koro be adonja chak teme. Omiyo iuse yore mopogre opogre. Gima daher wacho ni yedhe mamero jigi mitiyogo e mbalariany opogore gi high schools. Omiyo dako bed restricted ahinya e mbalariany kacha. Nikech wawach ni ting'e biscuits, idonjo ges e mbalariany kacha. Onge ng'ama dhi ng'eyo. Omiyo kata kitimo frisking e get kacha, gini ok en gima nyalo bedo controlled within e mbalariany gi searches kod keto security cameras kata gik makamago. Nikech jopuonjre mang'eny gi iyudo ka tiyogo, ok gihero tiyogo e school kinenogi. Gitiyogo e hostel. Hostel kuchacha dongi ng'eyo ni onge ng'ama dhi luwi e hostel. Kati tiyogo kata okitiyogo, onge ng'ama dhi penji. Omiyo gini dok chien ng'ato en owuon. Ng'ato en owuon. Bedo piny to itimo gimiluongo ni self-awareness, self-discovery. Ing'eri ni in kaka ng'ato, kaka rawera. En ang'ono maber monego bed ni tiyogo, to en osiepe mage monego bed ni bedogo, to en gimane midwaro kowuok e gini. Nikech ineno ka tiyo gi yien kaka yedhe mamero ji kaka kong'o puodhi. En mane tiyo kode mang'eny ema bedo shida. Gik moko kaka ndawa opuodhe kendo iuso gi kawaneno. Omiyo wang'iyo mana ni kata kitiyogo, ere kaka inyalo tiyogo. Nikech ng'ato ok bi mako lweti ma isi ni koro kimadh gini. Mano be gima ok nyalre. Omiyo en gima ng'ato wuon emopenjore ni gini kata katiyo kode tatiyo kode nadi mondo mi kiko timang'o, kiko interfere gi somba kane mbalariany kacha. Kose kiny kiko bedno obedo gima kelo na midhiero mang'eny gimana. Mano gima nyalo wacho.
Linet, in korka korin bende pok ichwalo pachi kotudore koda kuonde ma arawere nyalo bedo ni yudo pesa mano mar nyiewo yedhe kod kaka giyudo gi e kuonde tiegruok mopogore opogore. Okay, erokamano ahinya. Okay, kuma nyithindo gole pesa ntie skul go, mano ok en penjo. Nikech wanyisi, once ni ng'ato dwaro drug moro, oye kata uso mesa motiyogo e somo no, mondo nyiew drug otigo. Kata onyalo wacho ni wadhi ango ng'ato ngeta, anyiso ng'ato ng'ano niya, ni simu moro kanyo biro ni godhiambo adhi uso ni. Sasa mwana so yudo pesa, adhi uso kana ng'ato simu 500. Bwana yudo pesa modhi nyiewo drugs. Koro ok ati ni en pesa ma kumoro malich sijui ni janyuol ema nyaka miye, sijui nyaka dhi okwa ng'awa. Yo oso asa gige matindo tindo ma en go kanyo, kata gige jowedege mokwalo, to dhi ouso. Koro wacho ni ok ati ni kata jomoko rely on help mondo ginyiew kata drugs kaka noso wacho ni county en very expensive. Ok inyalo afford kata ka janyuol lorori kata 200 per day, ok inyalo nyiew go county, I'm sure. Koro sirikal be konyo nyithi skul e nyiewo eka sirikal be konyo nikech help biro de jomoko ma yudo 30k, county seche moko nya cost kata around 1500. Wacho ni wadhi nyiewo county, pesa ni pod ng'eny. Anyiewo county kata in a week anya nyiewo county dichiel every weekend. When in a month already osetiyo gi pesa di 1500 times 4. En omenda makore lach. No kakoro nyithi skul pesa ok nati pesa gionge gago, pesa gin go. But depend kuma gole pesa to pogore. Yo be koro giwacho ni gikete mane kongo kata kamano gi yedhe mamoko. We asoma ni moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago abo bedo kasomo gi achiel kachiel mar mondo mi wawinjane pache joneno magwa kuonde mopogore opogore magintiere. Silas Owiti Mauji wacho ni gigo mamero ji ema oseketho telo maber mag ji mang'eny. Ng'ato mora mora matiyo kod gigo mamero ji nyaka bed koda timbe ma orochore kata ka en jatelo. Somuma ewi mer. Dielio Pong wacho ni yedhe mamero ji ok nyal rumo nikech kibiro ka luo koni tiyudo ni njaga iuso nyaka tok ka chief. Koro ere ng'ama nyalo tieko gi, otherwise aneno Ramogi TV ka ane gwenge mag gogo ka Nyamkago. Jojo Chieng wacho ni polise masani ema chiemo gi jous yedhe go, corruption ok nyal rumo. Vitalis Ochieng wuod game karariyo ng'isa ka ni Joyce Oduor chenro ber kapod anie twaka to gima kelo magi timore en ni jogo donje aola magi poka giyudore e halani moko bende odhi mbele kwacho ni wuok kuom jonyuola kaluwore ni gitiyo kodgi e mbele nyithindo. Koro nyathi dongo kong'eyo ni mano gima ber. Mogik en ni kaka ichake katugo mar pile ema wang' ni donjie miyudrie hali ainano nikech osiepe miriwori godo. An gi pacha gima ok adwar ka aheri omiyo nyaka koro ini wuon yamua ni chunga kune king'iyo ngimani mabang'e amor kendo aluo twak nyaka giko. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni en adiera ni yedhe mamero ji ni e kuonde tiegruok. Penjo en ni sirikal timo ang'o e wachni. Gigo biro nikech aola. Mar ariyo en poor parenting nikech gigi chakore gi e family to jonyuol ok kaw hatua mowinjore. Achako blema jotenda kuonde tiegruok nikech kitambo joma uso yedhe donjie mbalariany nyaka bed gi ni permission obedo granted gi jotelo. Machielo en ni jouso Kenya ka bora ni dhano nyalo yudo pesa ginyalo uso anything. Koro nyaka rowere obed motang' gi ngimagi. Mogik to winjo chik bedie mbalariany, too much freedom manitie kono bende changia and it's doing them more harm. Aluo twak ka anu moja enako. Engineer Lazaro Kanyambok ng'isa ka ni chako tiyo kod drugs en largely pure influence. Mano emomiyo nyathi nitie age makaponi iweye ni ochikre kende to you will end up losing him. Nyaka ne sirikal gold old system mane nitie kod higher level of learning institution tinde nyithindo chopo e university kapod gintie peak of their puberty stage. Koro jonyuola timo mistake weyogi ni university en ng'ama duong' mariek. Big blunder. 17 years
kata bed professor to pod biological changes in his body miye challenge. Odhi mbele kowacho ni treat nyathi kaka nyathi. Machielo gin nyithindo mane okwalo penj kaito odhi bedo admitted e tough courses. Koro miyo gi stress. Mano nyalo kelo mera ma serious. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada East. In bende usewacho kae ni kaluwore kod courses matek ma japuonjre nitiere godo ni ema koro stress mar somo ema miyo japuonjre nyalo donjo e tiyo kod yedhe mamero ji. Samuel. Erokamano ahinya Joyce. Apani wach ma engineer no wacho en wach makare kabisa. Iyudo ka jok moko mane obedo e high school mane kwale penj. Agone nyasero kamano ni the Great Mbita High School manasome jinte no kalo gi wigi. Iyudo ka jogi nyadi mang'eny ka gidhi e mbalariany to gikawo kose moko moingo gi. Iyudo ka ng'ato dadhi for the top courses. Jomoko dwa timo medicine and surgery. Gima katong'e maber ni biology gi chemistry to noko winjare piny. Iyudo ka jomoko be dwa timo courses kaka engineering, ida dhi civil, structural and among others, jomoko da bedo okil. To iyudo ka course chango dhi obembe, wach mana koni ni jogi bedo gi stress. Iyudo ka koro chako donje e tie gi yedhe gi. Alafu wach moro be mane owadwa Rex wacho ni jomoko tiyo gi yedhe gi yo marach ahinya. Iyudo ka jomatindo ng'ato matin nyiewo kata kong'o moro miluongo ni General Meakins to bedo go piny to wacho ni ang' nwang'e ni ng'a general e kindwa gi kong'o ni. Doka thoth gi dwani koro gikete wigi ahinya. Koro oningo jomatindo kaka joneno koro ing'iyo ng'ama general en ng'ama dhi mer ahinya gose ng'ama kutieko metho to kang mer. E kinde gi General Meakins mobedo gono ng'a dhi bedo general ka gitieko. Dhi tieke koso general dhi tieke. Koro iyudo ka gidonje gini gi wigi ahinya. Mamiyo koro jo angi nyalo ka ng'ato no mer monindo kuma ok owinjore. Yudo ka ng'ato yud kumoro, yudo ka wabedo gi mada cases mang'eny to gin moke magikelo. Koro nego rowere obed jomotang' kendo obed joma pachgi ler e piny masani. Kaka jogo wacho, in emitimo personal decision mondo ing'i ni ma be ngima dieri midani dage. Koro tiyo kode mang'eny ahinya. Nitie jomoko makati kono we ok nyaweyo, lakini wawacho ni wakwed tiyo kode ahinya mondo jowere jomatindo wabed jok ma obidhore maber kabisa. Alafu course be ikaw course moro mokodi kidonje mbalariany. Koponi ni bere a given area to kidonje mbalariany ikaw gima iwinjo ka chunyi do, nikech gima chunyi dwari bro timo gi chunyi, to gima idhiye mondo imor gima ne yudo ka timor ng'ato yudo ka gino bembi to gidonje weche ma ok be ahinya. Alafu iwuoyo kuom jo skunda, adwani ageni Kong'o en legal school, nikech en legal within a government legislation. Kong'o puodhi yudo ka weche mamoko kaka bang' gima moko puodhi, to ningo bed ni skunde adopt regulations moko ma kata ka giwacho ni ok ginyal golo jogi to bedo gi samoro mok ni iyudo kini donje skul gokinyi to gokinyi kar Kong'o noseyawo. Koro ang' ni dhi print teacher cyber kosidhi kalo ka Kong'o mondo ikuongi go shot kapok idhi e class. Koro magi weche kata koponi ok gidagolo gi to gibede gi regulation mar timing. Makata iwacho ni koponi yawe tiyawe from 5 PM mondo nyithindo gi yud thuolo mar somo. Koro ka ng'ato donjo gokinyi to somo, ok ni ng'ato donjo gokinyi to kongo kale student center kongo go shot odhi e class ka wiyo semako. Mane wach mamiyo jogi ang' ka odiochieng' rumo to ng'ato kosomo malong'o to thuolo dhi mokoso moko graduate nikech weche makama. Nikech wacho ni tiyo kod yedhe gi bende miyo jopuonjre moko ok tim penj, moko kuom gi bende koso kata timo CAT, mago continuous assessment test ma kinde ka kinde ichiwo ne jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo. Steve, ichiwo ranyisi ni kuonde kaka mbalariany mano mar Kenyatta kuma nitiere kwa jopuonjre mathoth ma bende tiyo kod yedhe mamero ji. Bende paro ni mbalariany magwa montiere gode pacho kae osegoyo okenge machalo nade, kata nyalo goyo okenge mage mar mondo mi oked kod yedhe mamero ji ahinya te kuonde tiegruok mamalo. To bende paro ni jopuonjre nyalo bedo thuolo mar dhi kata mar mondo mi seche moko kata ka nitiere room moro mag guidance and counseling mondo gipor wach jogo mantiere kod addiction seche moko ne kaka nyalo konyore. Okay, chutho e mbalariany mar Kenyatta kachacha pok aneno kata mana group ma obedo sponsored gi school matimo drug awareness e skundwa kanyo. Gi assume to ken gino maber. Behind just adjacent to Kenyatta University wan gi kumoro iluongo ni Kenyatta Market KM.
kem kanye many almost 70% of the students odaki kupogore gi wendani en kawa sukari. To kidhi kem kanyo chalo geto, chalo Soweto, geto moro amora minge East Lando chalo geto. Kidonjo kem kanyo yudo ka nyithindo mang'eny mo drop out of school, nyaka mo drop from Parklands, Ngara kai biro ponde ye gacha. To pok aneno chieng' ma school okawa kata ting mar duogo nyithindo go, mar kono kelo nyithindo go mondo rediscover themselves back. Koro I blame university management. An pok aneno kuma gikawe nyathi moro kata kama gimake nyathi moro ma gima ginyatimo ma best ka drago sewi to giriembi. Ka giseriembi ok inya dok dal. Idogo igeto kachacha imbi gi influence nyithindo moko tikethogi. Koro kanyo ta blame university management pok aneno. Alafu gimoro wada wuondre kai to mane gima peno be influence drug abuse in our universities and Kenya at large. Jotelo mwayiero king'iyo most of these drug dealers and peddlers gin government officials madongo dongo. Koro before you blame our watchmen and security guards at the gate, ne gichako blame our jopuonje gin lecturers ma 7% nakado wachono be influence drug abuse in school cha. Wabuangie jotengeno with the poor governance in a country gema kelo shida gite. Jotelo mosebedo ka yiero gin jotelo mo gin pro drug abuse. Kendo king'iyo kata mana pile ka pile yudo ka moro yudo ka no mak governor makanye no yudore kanyo mak Dubai, moro makure. Wada assume na to magi jotelo onge ngama ne influence Kenya ka molo jasiasa. To ka josiasa gin wegi ma uso nyaka na kotin nyaka cocaine ilongo nang Nyasore and all other drugs go. Era kodo na wonder no Kenya dhi bedo mbele at school level kai. Nikech gimbe ging'eyo ni kuma negi human capital kata kuma negi human resource mang'eny and universities. Koro gimbe they want to penetrate their ways by sponsoring even students machung kinde ka kinde michungo sasa mag school gi. Yudo ka jatelo moro kumoro obiro sponsor nyathi mani school kai. Ginia mane no kano se nyathi chose donje telo obro trade drug in school. Koro jotendwa 2027 youths jogi bagowa mai kinde monego koro wabede soba molo igni duto wan gi unfinished business no chake iga mokadho pok watieke. Koro sama koro ino ka drug be medo mana dhi malo ni ber kwa tanga inya mai kinde ma koro nego bedo wabedo soba molo igni te mondo wabed wadhi kawo IDs wa mondo wabede telo ma joma waketo joma illiterate ma koro gin gima ginyatimo ma best en mana influence wagi through drugs. Koro jo anayuago nyithi school matiyo gi drugs nikech jotendwa mane piny kae mane migawo mopogore ema kosonegi. Erokamano. Korka kori Rex bendi paro ni mbalariany osetimo makare kata osetemo matek e kedo kod yedhe mamero ji e kuonde tiegruok mamalo mbalariany mopogore obede MKU kamisome kata mbalariany mamoko UON kaachiel kod mamoko bende gisetemo mar neno ni gikedo kod yedhe mamero ji e kuonde tiegruok kata universities kama jopuonjre thoro tiyo kod yedhe makama. Penjo maber ahinya. Kapok aduoko penjo no Joyce, adwa mana medo gimoro ewi gima Steve wacho ewi jotelo. King'iyo telo ma wabedo go sana telo mege rowere, telo machako e mbalariany ka. Jotend rowere ma iyiere mbalariany ka. Iyudo ka sani ng'eng skunde timo campaigns ng'eng mbalariany timo campaigns mag yiero jotelo matelo ni mbalariany gi. Tiyudo ka moko kuom jogo madwa telo gine joma sama gitimo campaign to ginyiewo kong'o ne grube moko mege rowere mene mbalariany kacha mondo mi okony gitimo campaign nikech ging'eyo ni jogi kosemer to gin go influence ahinya. Gidhi chopo n first years kacha to giroko gi matin to giwacho ni gin donjo portal kacha tim kama. Omiyo ka gisechako kamano ineno ka mbalariany oyiene gi nyiewo kong'o within school ne jopuonjre mamoko. Mano chako dhi kelo bad leadership e mbalariany kacha. To ka telo sechako bedo marach e mbalariany emomiyo telo ni dhi obedo progressive, obedo nyaka woko. Sani kineno ntiere were mang'eny ahinya men gu big dreams and big ambitions mege kawo telo. To gimonego bed ni rawera penjore kapok okawo en ang'o matera e telo kacha. Purpose mane mastia amar kawo telo ni. To en vision mane madwa bedo go e telo kacha mondo mi lok ngima mar joma telo ni. En telo madonje mondo mi ji oluonga ni jatelo kosa donjo kacha gi mpango mane. Kaduoge penjo mar weche kaka mbalariany osekawo
okang' mopogore opogore mar mondo mi gi control wach tiyo gi yedhe mamero ji ni. Mbalariany, aneno ka mbalariany moko kuom gi osetemo ahinya mar mondo mi gitem geng'o wach tiyo gi yedhe mamero ji ni. But kata ka mbalariany kawo okang' mar geng'o tiyo gi yedhe mamero ji, ok ginyal kawo the full responsibility, nikech gimokwongo e mbalariany kacha en kama onge ng'ama dhi lure kodi e weche moko gi mopogore opogore. Iyudo ka mbalariany nitie clubs and societies ma idwaro ni rawera mondo mi oriwrego. But rowere ka donje mbalariany ok gidhi e clubs and societies gi, nikech ok lure kodgi, to bende onge restriction moket gi mbalariany ni kokibedo e any club manyalo tiegi under mentorship to nitie action midhi kaw. Iyudo ka mbalariany focus mostly on academics, ma is just a segment of what makes a young person. Ineno ka kinde machon ne wan gi gik moko kaka duol mane jodongo bedo gi rowere ka tiego gi, ne wan gi siwindha ma joma rowere manyiri ne bete kitiego gi joma nosedhi mbele gi jodong gi. Mano miluongo ni dongere luongo ni mentorship. Omiyo gima lak ahinya mbalariany mamiyo universities ok nyal regulate wach tiyo gi yien mamero ji gi en lack of mentorship. Iyudo kok gi take wach mentorship very serious ahinya, giweye obedo sidelined. To waduto wang'eyo ni mentorship is the key equalizer in life. Ng'ata mokalo through mentorship make the right decisions, nikech iyudo ka in gu ng'at madhi keti accountable. But kidonje mbalariany kacha ionge gi ng'ato manyalo keti accountable at the end of the day, iyudo ka idhi give in to gik moko kaka peer influence. Kaka an atelo ni migawo mar mentorship miluongo ni Kenyan Innovative Leaders Foundation. To gik moko ma rawera kelo, iyudo kiloso meeting to rawera dhi penji be nitie sherehe midhi goyo after this mentorship. Idhi openji ni be idhi miwa allowance ka wabiro bo winjo gimidhi wachonwa. Iyudo kama moko kuom challenges ma iyudo kitemo kata chiwore kata ni dwa chiwo mentorship. Omiyo mentorship onego bed ni kawo seriously ahinya gi institutions. Onego bed ni institutions kaka mbalariany keto regulations nu kidonjo class ikete kata from class levels. Obedo kod gimiluongo ni peer mentorship, so that at the end of the day waluongo ni pairing people with their peer mentors. In gi ng'ato ma at the end of the day udhi bet piny timi a certain task to perform, so that iyudo kibedo busy, nikech ing'eyo nitie gima kokatimo tidhi penja e school kacha. Mbalariany nyalo loso kamoro e portal mar institutions gi mobedo just dedicated to mentorship. Timi tasks monego bed ni perform under that place. To meetings bedo weekly. Iyudo ka mano nyalo konyo ahinya keto jopuonjre accountable mar mondo mi at the end of the day reduce free time ma in go, nikech ka ng'ato en gi class achiel in a day, oonge class moro, class no kawo 2 hours, iyudo kodong' gi seche mang'eny, onyalo somo matin, to kosetieko somo to penj ana free, adhi atimang'o, wadhi hang out kod a friend. Tiyudo ka hanging out kanyono bende kisebedo idol, ineno mana ka ngima mar sherehe, iwacho ni we wacham gimoro, we madhi chupa moro achiel, nikech koro donge gini en party. Injo wacho ni life is short, party after party. Koro mage gik moko makelo tiyo gi yedhe mamero gi ji sana. Jomoko be wacho ni mae polo, koro gitima gigo magidwaro. Yena mar mondo mi wakaw yo madundo, ka waduogo wadhi mbele kod twak marwa, kik idhi mabor. Jatelo wacho ni ne minyalo miya tich. Sama imiyo ji tich osakalo. Ka ok ti ionge tich, dogi owe bedo mameta. Tadi koro idhi iolo nyuka njagi ngima iyi kasi wuonri ka ni kolo laki. Nenego. Show me your friends and I am confirmed. Kenya thua gi kisungu ang'e maler. Dongi paro kata chon an mani dwaro ga osiep mane 1GB dine onge tan mani. Ai singo ang'o dwaro osiep. Ai. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt.
Nyakwaramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jacob Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Nyakwaramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. One was got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo Nyakwaramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kama twak otudore koda kedo kod yedhe mamero ji ahinya to e kind rawere masomo e kuonde tiegruok mopogore opogore e pacho ka. Linet kabiro korka kore kapok adhira Marceline. Thuolo bende wadong' godo mana matin kende to atieko okinyi ma kawuono. Korka kori mbalariany bende osetimo kata osetemo mar kedo kod yedhe mamero ji ahinya to e kind rawere kata onego bed ni timo ang'o mar mondo mi wachni mar tiyo kod yedhe mamero ji kaber to dogane piny e mbalariany mopogore opogore. Asomo KU. Gima saneno ka KU otimo ahinya. Ka ng'ato mer, mano ka ng'ato mer sana. Okawo ng'ano to itere security office. Obedo maybe I think 24 hours kanyo. Nyaka pache duogi. Kazo ko bedo released. Mana ngi masenene. E security office kanyo seche gitimo ne ang'o kosi we yabe akanyo. Ayo kanyo kini mana jela make yu akia. Bati kideke na kanyo yueyo. Nyaka maybe nyakibedi soba matin. Okay, so gimanya wacho ma school nyalo timo. Do ang'eni school ok nyatimo ma licha inya, but school at least onyalo regulate kaka ji madho kongi school. Kata onyatimo maybe konkori uso koma school to bedo expensive. Nika kongen kata 8,000 ngama nyiewo kongon. Inyalo nyiewo kongon 8,000. But at least okay expensive. Ma jok manyalo afford begin kaka parents matiyo but grat nyathi school nyalo afford gi machal kamano. Koro moro ka bena no kutemo blame parents be ahinya ni parents marao. Te jomoko ma ok dongi parents gi. Te jomoko ma dongo gi guardians. Okay, some guardians are good. Kaka jomoko nya dongo gi day, onye day kethoji. But day moko be nyalo puonjo nyikwagi. Koro nitie jomoko ma kata ka gidhi e campus ng'e na ever disciplined kata ni ok nyati gidongo gi jonyuol but ng'e na disciplined. Te jomoko ma be wigi teka teka. Ma wigi teke chala kidi ma kata janyuol nyisango en ok owinj wach. Koro ng'e wan gi ji ari opogore opogore. Kuna tiyo chuni nyaka ni ng'ato bed gi janyuol ni blame jonyuol. Koro ada blame jonyuol kendo matin. Samo wacho ni jonyuol mi nyalo nyisi niya dhi bed daktari kech gweng' ka okane ka nitie daktari moro amora e gweng' ka. Ko nyisi niya dhi bed daktari mondo at least gweng' ka obed gi daktari achiel. Koro dhi yiero course no. Koro mano omiyo koro ji mang'eny koro tiyo gi drugs. Kech sim ko course ikawo ndi ng'ani biology tikia adier gi chemistry. Biology to nyisi ni dhi kawo biology kech medicine number 1 en gi biology chemistry gi nigo. Ngo ves ng'ani go to understand. Ko dhi chuni tiyo gi maybe alcohol, idhi tiyo gi drugs kaka na wacho mira. Mondo at least koro ibed gi time mang'eny mar somo mondo understand topics go. Yeah. Kalure kod report mar Nakada kapok imedo gimoro Marceline korka ko report no yango ni kaber to nego bed ni distance mawuok e mbalariany
nyaka kumiuse kata kong'o bedo at least 300 meters batende ni keto gi mabor kod kuonde ma mbalariany mopogore opogore nitiere. Bende paro ni mano gima mbalariany mopogore opogore nyalo kete tim, to be kokete tim nyalo konyo kata mbalariany onogo mar mondo mi oduok piny weche mag tiyo kod yedhe mamero ji e kind jopuonjre masomo e mbalariany mopogore opogore. An gi wach achiel about gimiwachono. Students gi kata tim ne giango gini onego bed chakore gi in iwuon. Inyalo ket police around kanyo mawacho ni make sure ni ati police gi ng'iyo ama iketo kata CCTV to pod gi students madwa tiyo gi yedhe gi biro tiyogo. So aneno ni solution en mana achiel. Gini onego bed chakore gi an kaka an student. Inyalo miya advice kata ka en mentorship no. Mikona ni kama kako nego bed ni timo konego bed ni timo gini mikona ni gini rach to pod yudo nango dongani ma pod adhi decide ok ni no ka winjo na winjo maber ndi dongani ma pod adhi decide acho ni yes to be ola gik ma gibiro to gikonwa pile pile kae ni kin ka gikelo mentorship wangi mana gidhi konwa ni kongo rach koro gini en in iwuon kaka student kapok university otimo gimoro amora kapok government otimo gimoro amora decision en mar nikech awacho ni it doesn't matter gima government dhi timo about it. Inyalo dhi tik to ye jele wacho ni jela dongen mana maybe iwacho ni 5 years dong iwacho ni tin mano to adhi tawuok. Student, you are going to be expelled. Gikonyi nade? Mane koka dhi mi stress mar dhi madhe ma serious ya koro neno gini ochakore gi in iwuon kaka in japuonjre kata ko bedo ni dala kuchoche maneno ka gini rach nokokoni ni dhi madhe in ni nena okochuno ni gimoro amora mineno nyaka ikopi in kaka in iwuon in monego bed ni I decide gimitimo nikech nyalo mi solutions te at the end of the day you're the one to make that decision. Yeah. Tiparo ni mbalariany onego bed ni timo ang'o mar mondo mi giduoka ne tiyo kod yedhe mamero ji ahinya to universities masele. Number 1, onego bed ni regulate the amount of awacho ni onego bed ni regulate ni ati kong'o magi puodho ni kete school gi ikawe marom nade gi students alafu onego bed ni gi make sure ni gima giyie ni mondo kele e school kende emikelo nikech idoga ka nikech oseyienegi alafu awacho ni sama gikadhe gate kachacha idoga ka oting'o moko biro go to jogi dong ga ni ng'ano yienega kelo gini koro gin ging'eng'ia box cha nikech gini moko kuom yedhe gi kwaweyo kong'o gin yedhe moko ma inyalo pando gi kamoro gin gik moko matindo ma ok inyal ng'eyo kaka okan gi koro iyudo ka nikech ok giregulate gin giswacho ni wamiye thuolo mar uso kong'o to I believe ni kong'o ne mokelo koro idoga ka de bed ni giregulate to ginyalo yudo ni besides gima noyiene jogi timo gintiere moro kanyo ma gitimo moko onego bed ni gitimo. Nitie gima idwa medo Samuel? Erokamano ahinya Joyce. Adani wach moro mano wach kacha. Mano wacho ni alwora mar skul inyal med bech kong'o bed malo. Mano wach manyalo kelo ywaruok mang'eny ahinya e kind joma tindo. Iparo kata ka jo Gen Z ne strike negi wacho ni omul bech gimoro amora e Kenya ka to kik ng'ato omul bech kong'o. Koro wach monego skunde otim ahinya mokwongo onego wabed gi guiding and counseling within the school e skunde to wabedo gi counselors manyalo konyo nyithindo. Nitie ndalo moko nadhi manyo counselor moro to ayudo ka en boloro office nikech en be paro nohewo. Koro wabede uru gi counselors moko e school manyalo konyo nyithindo moko ka giwuoyo kodgi. Mar ariyo, skunde nigi regulations kachiel kod constitution mag government gi. Mondo gikete chik kendo dago mar puoyo Mount Kenya University manasome kuma Rex some ni regulations mag Mount Kenya ok oyiene ng'ato dhi e class koneni ka in e hali momer kata itiyo gi gimoro moko winjore. Koro ka ng'ato ng'e maber ni ok anya donjo e school koka ni hali mowinjore to odhi tamore mondo kik odonje weche ainago. Koro wabed gi regulations mobedo passed by jotelo mag university magiketo ni nyithindo onego bi e school ka wigi ni sawa kendo gin joma gin soba.
To wach mogik kuonde mag uso kong'ogi kaka Jonakada ne wacho obed mochwalore gi skul matin. Kik gibed ing'eni ka obedo machiegni gi skul gini koro kelo ng'iyo, koro bedo ni inyalo wang'a ka kata imer matin tidonje skul. We obed kumopogore matin mopogore gi alwora mar skunde mondo jomatindo gi wares jomatindo mondo kiny wabed kod jok ma pachgi ler kod jok manyalo timo weche mabeyo ne Kenya ka. Ano kodong' gi dakika matin kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Anga ng'is mondo mi penjo ma kamae uwacho kaachiel kod wachni mogik kapok waloro twak mar okinyi ma kawuono. Adong' kod dakika matin kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Nyaka sani mana kaka wasewacho ni ok ber mar mondo mi seyo kata jonyuola iseyo kata mbalariany kaluwore ni gine ma seche moko kiyiene kata nyithindo mar mondo mi oti kod yedhego mayot kuonde mag student center kuma seche moko jopuonjre nego bed ni bedo to activities mopogore opogore timore kuro to iuse nyaka yedhe mamero ji. Kata kamano ting' mane ma jonyuol nitiere godo ahinya to gi sani ma koro oseyangore ni rowere tiyo kod yedhe mamero ji asasa to wang'eyo makare ni moko kuom gi nyathi nyalo wuok godo ot, moko kuom gi bende biro kaluwore kod peer pressure. Parents kaachiel kod guardians gi lecturers nitiere kod ting' mane Steve e kedo kod weche gi mamero ji kaachiel kod ote minyalo bedo godo ne rawere oko kacha inya nyako tudore kod wachni mar kedo kod yedhe mamero ji. Okay, erokamano ahinya. Aparo gi pacha parents wa nigi ting' achiel kende manya kwayogi. Gibednwa johocho mokwongo. Kapok ng'at mamau kata babau manyo ni ng'ama guidance and counseling project mora mora obed ni jahocho mokwongo. Janyuolo ka thuolo gi nyathine mane mbalariany kata mane college kata mane TVET ogo kode mbaka opuonje ka life mar mbalariany chalo. Through mano ibro learn gimoro kata kido ma nyathini ose develop kinde mane ne mbalariany. To kifwenyo okone ikaw action mar dhaw kode. Bed gi nyathino gosiep puonje ni wuoda asechich kodi nitie kaka dhogi rateng' ino kichamo nyasore yot ng'eyo taka dhogi rateng' nitie kaka wang'i rakwar nitie kido moro mi develop tinde iwang' ahinya ang'ama debed notimore tikaw in ibed jaocho mokwongo ne nyathino kapok itere lwet ng'at machielo ng'ech kuonde mitere ni chak idhi yude mana jaocho no bo mi nyathi moro mokethore moa e mbalariany moro chako mix character kendo bedo was. Koro an janyuol kaw nyathini kaw personal responsibility gi wuodi kata nyari miye ocho mokwongo. Ne rawere matiyo mane mbalariany mopogore opogore matiyo gi yedhe mamero ji kaachiel kod mapod ok ti gi yedhe mamero ji. Let us be our brothers keepers. Kan osiepni kata kan gosiepna mamer kata matiyo gi yedhe mamero ji tem matek kapok gino get out of hand amiyo osiepano advice. I've been trying to do that Kenyatta University kacha. An gi group moro mar ji abich mwatimo mwakonyogo joma ose lose hope in life bang maybe oriembgi school because of academic warnings and stuff, maybe oriembgi hostels catch fee blah blah blah. Amiyo giga mentorship to kenda oyogi akono gino bwana nitie life we can still rediscover gimanilalo. Koro wabedo brothers keepers. Kineno wadu mer no koro mano bed morni. Joluo wacho gano janeko minene chiro nyamori mana ka okena nyuondi. Koro owetega manena wanyalo cap this situation within ourselves. Kineno ka wadu kata nyameru moro mer kabisa ka thuolo mokwongo kapok odok dala longo lidei mi wadu no ocho mi nyameru no ocho. University no bire somo to kopogore gi somo bino biro realize potentials wa ka wane mbalariany kacha wawe prioritize drugs sana wadhiye gik moko mowinjore ka buko setami ng'i gima nyatimo mabe best mondo los ngimani makiny. University ok en kumwa kethe ngimawa. Erokamano ahinya. Mane wachni mogik? Wachna mogik ne rawere ma pod neno gini kantie igni makoro nego abede soba molo igni duto en higa makoro ari 2026 2025 ni karumo gi 2027 nikech wan gi unfinished business kaka nase kono rawere cha onge kodhi change loch mar piny ni ka omer ka okwan soba mai samo nego beno bede soba state mondo wakauru ID wa register uru kaka voters wa register ure political parties wagi mondo wagol rutelo marach maneno ka pod ni e Kenya kani. Koro rawera duto te an gima nyakwa ugi muolo wa post wa ginene wa miuru kongo break wa miuru nyasore break wa miuru wid cookie break wa miuru ndawa break nyaka chieng' moro lock telo mar Kenya ni mondo be wa celebrate after 2027 to kwa America kwa Amerini pod ok dhi nyalo ribro miwa kongo josesa gibro tiyo kodwa marach ngeti ngeno mai gini ngech wane future to ka wa America mai future bo bedo America mai no onego bede soba mang'eny
sani nyaka 2027. Bang 2027 koro wanya meruru. But for now, let us change this country by being sober. Erokamano ahinya. Linet korka kori, ting' mane ma jonyuola, parents, guardians, mbalariany mopogore opogore, sirikal kaachiel kod kata nakada nitiere godo mar kedo kod yedhe mamero ji ahinya to e kuonde tiegruok mamalo kaachiel kod ote mari ne rawere masomo e mbalariany mopogore opogore. Gi wachni mogik. Okay, an gima nyiso jo mbalariany en ni mondo temo ni spend time gi peers gi manyalo advice maber cha kini spend time gi peers manyalo advice mami bad advice kata gi influence marach cha. Koro makosa chakre gi jonyuol en ng'at manyalo neno ka wangi kwar kaso nyisi niya gikmeni ni timo gwan ni weno kwa timo gi. Koro don't go in koro it spend time gi peers gi, at least peers can advise you accordingly. Koro gimana nyiso ji where gi watch guidance and counseling, do visit guidance and counseling departments. Okay, by the time I chopo campus, I don't ngat moro madung makati advice over soko di winjo. Nisa ni we kong, ida nisa na we kong na dikur. Dajo kini ero we kong. Inka nisa ni we kong sa nangi we kaman. Ana nyiso jini at least kin gishida mora kati no ka moro tani we. At least you go and seek advice from your Mike nino nyalo bedo osim matin nyalo bedo ne nitiere kod ng'ikruok matin kinyalo mana kawo moro no mar mondo mi idhigo mbele. Koro an gima nawacho niya at least we seek advice from our peers than our parents. Nikech ok na tijite madongo gi jonyuol nikech keto parents obviously limit jomoko ok na tijite ni gi parents. Ya koro an gima dawach kaka school at least monego tem at least though monego keta guidance go but bas ang'e nyithi skul ok nyadhi e gigo mano gima ng'eyo. Ang'o momiyo nyithi skul ok bidhi? Nyithi skul ang'e nyithi skul ng'at mo en obas wanyisi kata sani ket kongo kati ket ni kata nitie guidance and counseling insure ni jadi madhi koni to jadi madhi kocha bas ong ji matin koro kane ka guidance and counseling no ber ahinya kaka no wachno. Mogik anya wacho ni kaka jotel ma skul at least giwe keto kongo ni atini igiyawo business mar kongo e skunde. Nyayo kaka nwacho ni kongo nego bed mabor gi skul cha. At least ikeda kata kongo kata use centers mabor gi kuma nti skul at least nyalo reach. Erokamano ahinya Rex. Ting' mane ma jonyuola, lecturers kaachiel kod kata joma somo e mbalariany mopogore opogore nitiere godo e kedo kod yedhe mamero ji nakada kaachiel kod sirikal ne ote mari ne rowere gi wachni mogik. Penjo maber ahinya. Kuong wacho ni nitie kizungu mawacho ni each and every generation must out of relative obscurity discover its purpose, fulfill it or betray it. Iwinjo. Japuonjre mene skund mbalariany ok dwa luong ni en nyathi. Japuonjre mene mbalariany ok en nyathi. Ng'eny jopuonjre mene mbalariany gin jogo mose attain the age of the majority. Omiyo gima janyuol onego bed ni chako timo chon mar mondo mi kachopo ni nyathi osechopo mbalariany kacha to ng'eyo ng'ama en, janyuol onego bed ni chako tiego nyathine as early as possible. Gichako tiego nyithigi chon, giwuoyo gi nyithindgi to ginyisogi ni mae gima ngima en. Magie some of the things monego bed ni timo nadi ni expect kichope mbalariany kacha. To gigi kata kichope mbalariany kacha, wang'eyo ni report manena kado golo en about 46% mar jopuonjre mane mbalariany matiyo gi yedhe gi ahinya. Ntie percentage maduong' modong' ni. Koro kidonje mbalariany kacha idhi romo gi jomo pogore opogore. Ere kaka inyalo dak e kind jomo pogore opogore gi mondo mi kiki bende gitim nadi gi yuai idonj e timbe machalo kamago kaka mege mera sasa koda tiyo gi yende mamero jigi. Sani Joyce ki idho mtoka ti ifwenyo ni dereva mar mtoka ni omera ahinya. Un kaka abiria manie mtoka ni udhi bedo gi chuny mathagra ahinya. Nikech kichope bumps ti yudo ka okala kala bumps gi speed manen gocha. Kichope pothole ochwada pothole manen gocha. Matiende ni ntie kaka gima no tiyo go ni
oloko pache matin. Adwa ni mak paro kanyo, mak paro no gi kanyo Rex, adwa ni wadhiire jafwambo marwa George Aoko ka entiere kaunti ma Mombasa. Ka waduogo abo mi thuolo mar mondo mi dhi mbele kachiel kod wachni mogik. Nyakwara Mugia Jong adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka ir jafwambo marwa manitiere kaunti ma Mombasa. Oyawre George Aoko ka entiere kaunti ma Mombasa. Okinyi ma kawuono ichiew nade? Tinyalo nyisowa ni intiere gwenge mage Mombasa kono. To inyalo nyisowa kata jo Mombasa wacho rango kotudore kod wach mar kedo kod yedhe mamero ji kachiel kod weche mamoko miluonwa Mombasa kono. Aoko. Erokamano ahinya, awinj maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kawuono bende adwa ni watwage mana e mbaka achiel nogono mitwake ma kawuono ni mana weche motudore kod weche yedhe mamero ji. Kwang'eyo ni kaunti ma Mombasa en achiel kuom kuonde mikoni yedhe mamero ji osebed kitiye ahinya gi rowere mathoth. Wang'e ni Mombasa bende nitiere kod mbalariany mopogore mikoni jogo mantiere mbalariany kotenore kod report manyiso gol tiyo gi yedhe mamero ji. Tadwa mane ayude moko kuom jodak Mombasa kaendi kata vijende mantiere kaunti ma Mombasa mondo nyiswa ni to ang'a timore. Iparo ni ang'o miyo wach yedhe mamero ji odwa gurore ahinya e mbalariany ma pacho ka? An iluonga ni Francis Auma, an adak Mombasa kaendi. Yedhe ng'eny Mombasa ka nikech maendi e entry point kaendi ema ji donjo Eastern African Central. Meli donjo ka, cargos donjo kaendi, kendo jonyuol bende ok ng'e nyithindo gi tinde kaka chon. Jonyuol chamo mogo ka, jonyuol madho njaga mbele nyithindo. Koro nyithindo gi bende Gen Z masani gin gi hyper, gin koro kata jopuonje go bende gimadho godo njaga. Kwa hivyo madho njaga kaendi e skunde ma mbalariany kata university makoni ok en gima duong' nikech ng'eny gi bende gin kaka day school, gin ji odak oko to gi interact giromo gi joma ng'eny. Drugs ng'eny ka Mombasa nikech kaendi is a free world. Police bende obedo corrupt to an extent kuwa kata komaki gi yedhego onge gima duong'. Kaendi nyamo dhara njaga kiwuotho ji ng'iya. Kwa hivyo wan gi shida maduong' to serikal nyaka bed matek wach ni nikech nyithindo sani osekethre kabisa gimadho yedhegi gimogo ka to gitiyo gi gigi bila wasiwasi nikech ng'eny kabisa, drugs ng'eny kabisa ka. To iparo ni ere kaka inyal tiek nikech ikoni ma entry point, ikoni ma kama gidonjogo, to ere bentiere okang' mipani onego bed ni kawo mar tieko wach tiyo gi yedhe mamero ji to chutho e mbalariany? Wan gi chike tadieri nyalo rumo ka serikal oluwo gini kaka dwarre nikech wan gi chike, wan gi court, wan gi police, to bende skunde ma nyithindo madho gigi onego koro gi monitor kabisa, onego ng'igi kabisa nikech kwa dhi kama indi wabalalo nyithindo gi wabonge generation ji bro tho, ji bro dhi, ji bro lokre jonekni nikech drugs ng'eny kabisa. Ayude pache ng'at machielo, ang'e ni ma achiel kuom jotend vijende Mombasa kae. Chakna chagi nyingi tinyi sani to ang'o matimore, ang'o miyo wach tiyo gi yedhe mamero ji odwa gurore ahinya to chutho e mbalariany kata universities ma pacho ka? Erokamano George Aoko gi nyinga en godono piyo kata mong'ere gi nying mar Plan B. An youth leader ma Mombasa Changamwe Mombasa County. Awacho ni yedhe mamero ji, yudhe masani odonje yedhe mamero ji kabisa nikech king'iyo kata university the party after party gathering kata settings mag university omiyo it is easy mawachak gino omiyo yudhe odonje yedhe mamero ji kabisa. Kwachak wang'iyo kendo Mombasa kae iyudo ka the availability and accessibility mar drugs odwa bede mayot sana. Yudo nyaka jok moko mabuondore ni uso njugu sim chiemo around mbalariany mane pacho kae gine jok mauso drugs go kabisa kendo jotelo ma Mombasa kae be odonje gine mai kuma gichiemo godo. Omiyo mano wach ma wakwedo kabisa. Mar adek en ni peer influence. Yudo ka mondo mi youth mondo mi imbi bede achiel kuom kikundi moro kikawo moro imbi iwache ni gimbogi ni moro mi hang around with, yudo ka nyaki accept, nyaki conform to the patterns magidhi godo mbele. Ka gimadho njaga to gimadho njaga, imbe nyaki ywa matin. Erokamano bro medurenya mana kaka winjo janeno mar Ramogi TV mago mana moko kuom jodak mantiere kaunti ma Mombasa katemo mana ngeko no agi momiyo giparo ni wach yedhe mamero ji ogurore ahinya e mbalariany mopogore pacho kaendi to chutho e kaunti ma Mombasa. Wabro medo luwo wechegi kendo wabro medo nyiso janeno marwa mar Ramogi TV kaka gimedo tuch kowuok e kaunti ma Mombasa. Ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko.